romre kodwa ka. Onge ok gi solution margi ok en dhi e street. Kidhi kata mana neighboring countries as Uganda, it's the same. At the same time, ok gimoro amora ok wanyalo solve gi ng'anyo. Nitie moko minyalo solve kata gi court kaka Okiwa Mtata makore kocha. Erokamano Koro, ahinya. Awinjo na pach Mideko. Seche ma Kenya Kwanza ne wuondo jopiny ka gi campaign ni gidhi duoko ngima piny. Ne gikia ni en global thing. Mar ariyo, mafuta en pesa di Tanzania. Ang'o miyo Kenya kende? Ng'e penj mafuta okinda. Mafuta, diesel in Just wait. TZ en 195. Diesel, No, just that diesel. is not true. I trade with these people. Negi giduoko gigo chien. But here here we anyisi kuma shida bede. Kineno Finance Act, aka alidha alidha achiel, wan gi waluongo ni tax base, taxation base. Base tiende niya, gik ma onego bed ni ichuoe osuru. Kineno ni tax Finance Act no, ine propose ni kata mana insurance, in gari ogwe